sirkal mar counties magwa. Ka wachako nyaka Ramogi Ajuang, wach mokwongo mabende wabro bedo kwa luonu mineno ka nyaka Ramogi Ajuang ma en jatend piny Kenya William Ruto. Odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto biro bedo kod chenro mopogore opogore e kaunti ma Laikipia. Chenro ma kamago biro bedo ka chakore kar saa 5 mar onyango kinyi ma kawuono, kama jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka sidho ayanga kata yango chenro mar gero udi manengo gi yota mabendi biro bed ka igero na nyuki mayudore e kar chung' od bura ma Laikipia East e kaunti ma Laikipia. Mano kotudore kod limbe ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo katimo e kaunti ma Laikipia odiochieng' ma kawuono. Bang' mano kango chopo kar saa 7 mar odiochieng', jatend piny Kenya William Ruto bende biro bedo ka sidho ayanga kata yango gedo mar Ngobit Widhare Lamwiru kachiel kod Ngombet Girls mano skul nyiri Mangombit mayudore e kar chung' od bura ma Laikipia East onogo mano e kaunti ma Laikipia kachiel kod gedo mag Kilese skul primary mar Kihara Primary Schools kata mano mar Apaya mano mayudore Kihara Primary School kata e skunda primary ma Kihara mayudore Lamurai Ngarengiro mayudore e kar chung' od bura ma Laikipia East e kaunti ma Laikipia. Mano yango gedo mag apeyni mopogore opogore e kar chung' od bura ma Laikipia East. Tok mano kango chopo kanyo kar saa 9 mano ma midhiambo, jatend piny Kenya bende biro bedo ka yango mano KICC Nyaururu plant mayudore Laikipia West constituency kata kar chung' od bura ma Laikipia West mano kambi mar new KICC mayudore Nyahururu mano e kaunti ma Laikipia. Kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya kuonde chung' od bura mopogore opogore e kaunti ma Laikipia odiochieng' ma kawuono wabro bedo kwa menyo ni achiel kachiel nyaka Ramogi Ajuang. Kopogore kod mano, wach machielo mabende wabro bedo ka waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono en kotudore kod twak mabende duond bura mar Ford Kenya chano bedo godo kod ute fwambo odiochieng' ma kawuono mago jod bura mabende noyiera mar mondo mi obed jod bura kod otiko mano mar duond bura mar Ford Kenya. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitwak kod jofwambo mano media center mano kar saa 4 mano mar okinyi ma kawuono. Jofwambo magwa biro bedo ka chopo kanyo achiel kachiel mar mondo mi wayang'ne ni ponono gin ang'o magidwaro ne gitwage maponono gin weche mabiro bedo kamulo ngima jopiny. Kopogore kod mano, wach machielo mabende pod wabro bedo kwa chwalo ni kata waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi Ajuang en kotudore kod wach moro mayande otimore mano e kar tongona moro mano bore Nairobi ka mano kar tongona mano ma Kettle House mayudore bore Nairobi ka nitiere bouncers moko mabende nitiere kar tongona ma Kettle House mano bore Nairobi kae mane omonjo jofwambo go ne obedo machiegni kata ne otudore kata duola makedo kod yedhe mamero ji e pacho kae Nakada notudore kod jofwambo kachiel kod obila mar mondo mi gidhi gitim apedha e kar tongona no mar Kettle House mayudore bore Nairobi ka. Tekine mabende ne gitimo apedha kacha mar kedo kod yedhe mamero ji mabende ne itiyo godo e kar tongona go nitiere jofwambo mabende ne omonji e kinde apedha makamano to bouncers manitiere kar tongona no mar Kettle House emano monjo jofwambo makamago. Bouncers makamago odiochieng' ma kawuono kar saa 2 mar okinyi onego bed ni ichwalogi mano e doho mano mar Milimani Court mayudore bore Nairobi kae mar mondo mi koro donjnegi kod bura mano kotudore kod chocho ratiro mar jofwambo e kinde mane gintiere e tijgi mar menyo gino mabende ne gitimo ma en ataro mar chik. Wang'eyo ni kar tongona no mano mar Kettle House duol makedo kod yedhe mamero ji e pacho ka Nakada nodhi timo apedha kacha kaluwore kod maling'ling mane giwinjo ni nitiere jogo matiyo kod shisha e kar tongona no ma Kettle House. Wang'eyo ni yath mamero ji mano mar shisha nokum e pacho kae e higa mar 2017 kata kamano jomoko pod ne tiyo kode. Kore kind apedha makamano ema nitiere jofwambo moriwo nyaka jofwambo magwa mago mag Royal Media Services kae wantiere kod mag KBC Nation kachiel kod Standard ne omonjgi gino mabende duola kata riwruok mano mar jofwambo mar KUJ bende nokwedo
monj makamano matamra gi nono. Omiyo odiochieng' ma kawuono e kinde ma bouncers go ibiro bed ka ichwalo e nyim doho kidonjo negi kod ketho mar chocho ratiro mar jofwambo. Wach makamano wabiro bedo kwamenyo ni achiel kachiel odiochieng' ma kawuono mar mondo mi wawinj ane ni ponono giwacho nang'o kotudore kod bura makamano mabende imako negi odiochieng' makawuono. Kopogore kod mano, wach machielo mabende waluono odiochieng' makawuono e county mano e county ma Mombasa, nyakwar Ramogi Ajwang' otudore koda wach mar gedo mago mag udi manego gi yota. Ka bende odiochieng' ma kawuono mano migawo mabende ochung'ne wechego mag gero udi manego gi yot kata mar gero udi e pacho kae kotelnegi kod jagoro margi mano Hirama Kohori kaachiel kod jotelo mamoko makadho wath nam chumbi. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gilimo gwenge mopogore opogore mar mondo mi gine ane ni chenro mar gero udi manego gi yot nyaka sani ochopo kanye. Chenro makamano bende ibiro bed ka itelo negie kod commissioner ma ochung'ne kata regional commissioner mano ma gwengego makadho wath nam chumbi mar mondo mi giyang ni chenro mar sirikal mar gero udi manego gi yota nyaka sani e gwengego makadho wath nam chumbi ochopo kanye. Kalon ni mane achiel kuom chenro mabende jatend piny Kenya William Ruto noketo piny mar mondo mi one ni jogo maponono yuto gine piny gin bende gibedo kod nyalo mar dak e udi mabeyo to nengo gi yot mar mondo mi ponono wakedo kod dhier manyalo bedo ni nitiere gwenge mopogore opogore mapacho kae. Wach makamano jafwambo marwa e county ma Mombasa mano Joja Oko biro bedo kaluonwa machiegni kendo biro bedo kwakelo nigo achiel kachiel e kinde mabende wabiro bedo kwatudore kode. Kopogore kod mano, wach machielo mabende wamenyo ni nyakwar Ramogi Ajwang'. Nyakwar Ramogi Ajwang' wang'eyo ni chieng' wuok tich mano ma jumani jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu nolando ayanga duoko mag penj mago mag duoko mag penj mag KCSE manotime higa mar 2023. Kotudore kod mano nitiere skul moro mayudore county ma Migori mano skul mar Oroba Boys mayudore county ma Migori manyaka sani koro jopuonjre masomo e skulno mar Oroba Boys to notimo penj mar KCSE higa mokalo. Nyaka sani koro giwuok oko ayanga ka gikwedo duoko mag penj mag KCSE mabende ne giyudo kowuok e migawo mar somo e pacho kae. Kameni nyaka sani koro gilieko ni nitiere jopuonjre ariyo mago motimo maber ahinya e penj mar KCSE mar higa mar 2023 e skul nyawuoyi ma Oroba. Nyaka sani koro iwacho ni japuonjre mokwongo yudo mana grade mano mar C-. Gino ma nyithindo masomo e skul no wuok oko kendo gikwedo matamra gi nono. Ka bende odiochieng' manyoro ne giriwore kanyakla ma gibago ng'anyo mamuol ka gidhi nyaka e apise mago mag migawo mar somo e county ma Migori. Odiochieng' ma kawuono jafwambo mar e county ma Migori George Juma biro bedo ka luonwa ndach ywak makamano kata ng'ur makamano mar mondo mi oyangnwa ni to bende nadiera ni giyudo duoko ma adieri ni jal mokwongo oyudo C- kosepo nono entiere kod chochni mora mora. Parni skul no mar Oroba Boys ne entiere kod jopuonjre 75 ka giduto koro gikwedo duoko ma bende giyudo e penj mar KCSE mano mar higa mar 2023 ma yande olandi kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu. Mane wach mabende wabro bedo kwal menyo ni machiegni e county ma Migori odiochieng' ma kawuono. Kapod wantiere weche motudore kod weche mag somo, wang'eyo ni skunde ma pacho ka nyakwar Ramogi Ajwang' e jumani duto ibiro bed ka iyawo skunde makamago. Mane momiyo jofwambo mago e county ma Kisumu bende pod ibiro bedo ka menyonwa chenro mar yawo skunde mopogore opogore pacho ka. Wang'e ni skunde go mag primary kaachiel kod mago mag secondary mopogore opogore nyaka sani koro iyawo ayanga. Jumani duto nyithindo kaachiel kod jonyuol osebedo ka ringo mar mondo mi ginene giyawo skul e wang' sa maonge deko mora mora. Mane wach mabende ibiro bed ka iluonwa machiegni odiochieng' ma kawuono e county ma Kisumu. Adwani watiek kod wach maluonu machiegni e county ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono wach maluonu machiegni e county ma Homa Bay en kotudore kod mano riwruok mabende ochung'ne dhowedhe e county ma Migori. Nyaka sani koro gisechako ayanga chenro mar manyo jopuonjre ma nyaka sani onego bed ni gintiere skul
kata kamano gionge skul, gintiere e dho wedhe mayudore e kaunti ma Homa Bay ka koro gidonjo e chenro mag lupo. Mano wach mabende nyaka sani koro ikwedo matamra gi nono ahinya to gi sani miyawo skunde. Wang'eni skunde ncho loro kuom thuolo malach, mano jumbe 2 jopuonjre moko nyalo bedo ni yande odonje weche mag lupo. To kata kamano sani koro iyawo skunde. Moko kuom gipo nono osemulo pesa, giwinjo mit pesa, koro ok gidwa dok e skul. Kata kamano e kaunti ma Homa Bay idwa chak chenro mar manyo jopuonjre ma sani koro donje lupo, to konego bed ni gibedo jolupo, onego bed ni gintiere klas gisomo. Mane wach mabende jafwambo maro e kaunti ma Homa Bay biro bedo ka luonwa mar mondo mi ponono biro bedo koyangonwa ni gin kwan jopuonjre adi ma ponono donje lupo, to konego bed ni gilupo, onego bed ni gintiere klas gisomo. Nyakora Ramogi jongi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo okinyi makawuono, kata kamana nyisi ni chenro magwa igilach. Adoni wakau mana yueyo madundo gisani, tok yueyo taduogo kod twak mar 2 e chenro mar mbako romo. Mbaka ma wagoyo nyakora Ramogi Jwang wang'eni duoko mag penj mag KCSE nosewuok. Ngima tok KCSE en mane? Jopuonjre manotimo maber, jopuonjre mok notimo maber, gintiere kod chenro mane kata gintiere kod thuolo mage ahinya ahinya te kuonde tiegruok, obed mago mag TVET kata mago mag mbalariany. Ponono gin courses mage maginyalo dhi timo mar mondo mi giber ngimagi mbele. Mane mbaka mabenda dwagoyo okinyi makawuono kod japuonjre mayande otimo penj mar KCSE kachiel kod japuonj kar tiegruok kata jatend kar tiegruok mar mondo mi watieg jogo manotimo penj kachiel kod in janyuol kamoro amora minenowa ni nyathini manotimo penj ponono en chenro mane monyalo timo mar mondo mi ngimane odhi mbele kokalo kata rem nyaka ngima dhi mbele kendo nyaka many gino monyalo timo e ngimane. Omiyo med mana kete Ramogi TV wakao yuyo matin kaita duogo kod twak e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabora. Pur mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Igome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Gima important which minyaki team en ni ikawo low itero for testing. Kisetero low for testing to test bro misi ni gimidwa pidho no dwaro gini gi gini gi gini. Farmyard manyiwa to gi compost is the best. It berne nango oduoko low kaka low ne chalo chon. Sami pidhe odwaro pi mang'eny but kaka imedo dhi mbele pigno nyaka reduce. Kech ka pi obedo mang'eny e tiende to ibro neno kata sama ngirango ibro neno ka leaves gi lokore yellow. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Ike jaduong' manokwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora ok dhie. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyecho ne tie. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV.
Chiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go ticha beach katicha beach seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo. Lungani kolo con instrumental kaberni be inyalo lungani boy handsome within and without. Boy handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenya the entertainer. Kaka pile nya Ramogi wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Ticha Beach ka Ticha Beach, Sangwen Otieno. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Jong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ken popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher benity. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke kama tuke osiko ngeso ka ngeso saboro odiochieng'. Sasa kwa sao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe sao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Nyakora Mugejo ng'ang'isi ni tok chal mar fwambo abro bedo kabedo pinye to koro wagoyo mbaka kod welo mabende osedonjo e studio kae achiel kachiel. Mbaka modwa goyo kinyi makawuono Nyakora Mugejo otudore kod ngima tok timo penja mano mar KCSE. Kalore ni kwane jopuonjre mago mohew 1900 yando timo kata yando seyudo duoko margi mago mag penje mag KCSE mano mar higa mar 2023. Duoko mabende no landa kanyo kod jatend migao mar somo Ezekiel Machogu. Jopuonjre makamagi tok timo penj margi ponono gintiere kod thuolo mane kendo e ngima margi. Moko kuomgi biro bedo kariwore kod kuonde tiegruok mago mag TVET. Moko kuomgi biro bedo kariwore kod mbalariany. Kata kamano gin courses mage magi nyalo timo e kinde magintiere e mbalariany kata kuonde mag TVET. Mane mbaka mabende wadwa goyo kinyi makawuono kod welo mantiere gode studio kae. To bendo kinyi makawuono antiere kod japuonjre mayande otimo penj mare mar KCSE kendo noyudo duoko mare. Bendo dwa nyiso wasigana mare ni ne otime e yo machalo nade. Ikruok mane otimo mar mondo mi oyudo grade
mano yudo e duoko mano landi. To bende obiro nyisowa ni ponono gombo timo kos mane to en nang'o kata ang'o momiyo moda timo kos makamano. To jalony e weche mag somo kata jatend kar tiegruok mantiere godo bende biro bedo ka nyisowa ni kaluwore kod grade ma ng'ato yudo to kaluwore kod grade ma ng'ato yudo e subject ka subject en kos mane monyalo timo maponono ok en kos ma kochopo e diere ponono nyalo bembe to weyo kore to en kos ma ohero ma tok kosetieko tiegruok to nyalo kelo ne yuto ma pile ka pile e yo makare. To bende ma esa maponono jonyuol nyalo bedo ni nyiso nyithindgi ni in kaluwore kod grade miyudo bed mana daktari. To seche moko nyathi ok da bedo daktari, seche moko dwa bedo kata okil kama loka, seche moko dwa bedo kata japuonja. Ma esa ma bende onego bed ni wawuoyo kod jonyuol mar mondo mi owe nyathi otim kos modwaro, mar mondo mi kik ojuang' kos nus to weyo koro omenda dhi nono kodhi timo kos machielo. Omiyo mbaka ma wabago e wang' sa mar mondo mi wapuonjre kaka joka ng'ato yore mopogore opogore ma jopuonjre ma otimo penj mar KCSE nyalo dhi mbele kod ngimagi kata tok penj. Kata obedo ni rem kata timo maber, ngima nyaka dhi mbele. Nyakora Ramogi Ajonga antiere kod welo ariyo, wendwa mokwongo antiere kae kod Eric Wasonga. Eric Wasonga en jatend kar tiegruok mano mar KCT mayudore e kar dak ma Isili mano bore Nairobi ka. Machiegni ahinya Eric e studio mar Okinyi ma kawuono chiwo nade? Achiew maber Joyce, erokamano ahinya kuom luonga mondo achak abedi studio ka awuo oganda magonagi about current affairs madhi mbele kit ngima masani. Erokamano ahinya. Machiegni ahinya. Wendwa mar ariyo Nyakwa Ramogi Ajonga mantiere godo antiere kae kod japuonjre mano Emmanuel Oduo. Emmanuel Oduo en japuonjre, odwa nyisowa ni nyande osomo kanye to en grade mane mano yudo e duoko mar penj mar KCSE ma bende yande ogol kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu. Machiegni ahinya Emmanuel e studio mar Okinyi ma kawuono chiwo nade? Chiwo maber. Ago erokamano kuom luonga e studio mondo wuo gi ji kuhusu KCSE. Tinyalo manyisowa ni yudo grade mane to ni somo e skul mane? Nayudo grade mar A- to nasome Nairobi School. Oyudre Westlands, Kangemi Road. Yes. Puoch kachiel kod pak. Iwuoyo penj maber ahinya. Mana kaka iwinjo Nyakwa Ramogi Ajonga mane japuonjre mantiere godo Okinyi ma kawuono Brian Oduo ma bende ne somo e skul mar Nairobi School kendo noyudo grade mar A-. Nyakwa Ramogi Ajonga in bende kamoro amora ma intiere Okinyi ma kawuono inyalo riwri kodwa e twak kichwalonwa penjo paro mora mora kokale yore waduto te mag tudruok mano moriwo namba mar ote machuok ma en 36000 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudo wa live Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Kapok wachako twak marwa yanga dago mar mondo mi wadogane chien wamenyane kaka jopuonjre ne otimo e penj mar KCSE mano ma higa mar 2023. Duoko ne chalo nang'o? Gin jopuonjre adi mano yudo grade mar A, B, wantiere kanyo kod B-, wantiere kod C, grades mopogore opogore, kwan jopuonjre adi mano yudo grades makamago. Mana kaka inyalo neno kanyo Nyakwa Ramogi Ajonga mago duoko mar KCSE mar higa mar 2023. Jopuonjre moyudo A wapimo kanyo higa mar 2022 kod higa mar 2023. Waneno ni higa mar 2023 wantiere kanyo kod medruok e kwan. Jopuonjre 1216 noyudo grade mar A, ma en medruok kowuok 1146 mano yudo grade mar A e higa mar 2022. Kwanyalo dhi nyime mar mondo mi wang'e anene to grades mamoko jopuonjre notimo e yo machalo nade kata kwan jopuonjre gin mage. Wantiere kanyo kod grade mar A-. Kwan jopuonjre mano yudo A- kama bende Emmanuel nitiere kindgi kanyo gin 7254. Grade mar B+ wantiere kanyo kod 10878. Grade mar B 36728. Grade mar B- wantiere kanyo kod 59514. Grade mar C+ wantiere kanyo kod 87343. Mago kwan jopuonjre mayudo grades mopogore opogore. Grade mar C wantiere kanyo kod 99612. Grade mar C- 1107,471. Grade mar D+ 1125 gi 6. Grade mar D
1155, 276. Grade mar D-, 1165, 861. Grade mar E, mano grade mogik, kata mapiny mogik, 48,174. Ka mane grade, mabende jatend migao mar somo Ezekiel Machogu nowacho ni nyaka tim nonro nang'o miyo kwan jopuonjre mang'eny ahinya e penj mar KCSE mar 2023 noyudo grade mar E. Kwanyalo mana dhi mbele kod ng'iyo moko kuom duoko mabende ne jopuonjre mag KCSE 2023 oyudo. Wantiere kanyo kod jopuonjre moyudo grade mar mbalariany. Higa ni mar 2000 kata penj mar higa mar 2023 ema wantiere kod kwan jopuonjre mathoth ma oyudo grade makoro yienegi donjo e mbalariany. Mano mabende iwacho kanyo ni direct entry gin 201,133. Ka ipimo kanyo kod higa mar 2022 ne gin 173,345. Kata kamano kwan mawang'ni ng'eny ahinya. To mano en kaluwore kod new grading system mabende ne otigodo ahinya to e penj mar KCSE mar higa mar 2023. Kwa dhi mbele wang'iane kanyo graphics mogika mabende wantiere kanyo kod jopuonjre moyudo D+ nyaka A plain. Wantiere kanyo kod medruok e kwan kendo waneno kanyo ni higa mar 2022 ne gin 522,588. Higa ni mar 2023 gin 526,222. Matiende ni kwan gi omedore. Kata kamano wachwalo puoch kachiel kod pak ne jopuonjre duto manotimo penj margi mar KCSE mane higa mar 2022. To mana kaka ineno kanyo kwa Ramogi Jwa, wantiere kanyo kod kwan jopuonjre mathoth masani nitiere kod kata gichopo dwaro mar donjo e mbalariany mopogore opogore e pachoka. E penjo nyalo bedo ni ponono jopuonjrego gidhi gitim courses mage, to kaluwore kod subjects ma ng'ato otimo, kaluwore kod grades moyudo e subject ka subject, ponono en course mane mowinjore mar mondo mi otim. Adwa ni wachak twaka okinyi makawuono. Achak kodi Eric Wasonga. Wang'e in general duoko mag penj mag KCSE mar higa mar 2023 ni nene yo machalo nade, kaluwore ni waneno medruok e kwan ahinya grades mag A kaachiel kod medruok e kwan mag jopuonjre mabiro bedo kariwore kod mbalariany mopogore opogore pachoka. Erokamano Joyce. Mokwongo mana kaka ne sawacho nyinga an Eric Wasonga, awuok kar tiegruok mar Kenya Christian Industrial Training Institute kata KCT. An kanyo kaka administrator kendo achung' ne department mar career guidance and counseling. Kaluwore gi penj mowuok ma higa ni, en puoch gi pak kuom medruok mobedo nikech ng'iso ni nyocha jopuonj otiyo matek kuom tiego nyithindo, to nyithindo be otiyo matek mondo gine ni duoko owuok maber kaluwore gi kaka nitie improvement kaluwore kopogore gi higa mokalo. To improvement mantie ni nyithindo madhi donjo e university direct wasaneno kanyo ni gin 201,113. Mago jo A plain nyaka jo C+. To nitie kategori machielo mar jok mawuok e C ma ok dhi donjo direct nyaka E. Gine magi ng'eny. Iyudo ka gin nyithindo 694 gi 400 kanyo. Koro wadhi ng'iyo ni nyithindo gi ka jo university gi odonjo, nikech university gi gin to gin gi direct entry. Of course gidhi yudo courses ma gidhi timo depending kaluwore gi course ma ng'ato dwa timo. To jok mamoko gi gin to gidhi timo ang'o. Koro kae ma twak dhi bede ma wachako ng'iyo ni Emmanuel gi team mare mar jo A nyaka jo C+ gin to gin gi courses magi. Already kata ka nyocha gin e school, nyocha gitimo negi career guidance, ing'iso gi ni ko inyalo kaluwore gi strength mare. Nitie gima waluongo ga ni SWOT. Strength, weakness, opportunities gi threats. Jopuonj ng'iyo ga gigi e school. Koro ka pod nyithindo gini e school, apani Emmanuel biro ng'isowa itimonu career talk donge. Koro e career talk ni nitie nyithindo ma nyocha oseamua ni an kadhi e mbalariany kopona akalo mae course madwaro. To koyaw KUPS to mage gik makoro gidhi koyaw portal to mage gik makoro gidhi jaso
koro kata gidhi fuatilia ni be a qualify a course ma incha dwaro cha depending gi subject cluster nikech ka be koro nitie gima important itimo penj iyudo A kata itimo penj iyudo B+ kata ma B plain donge to sciences oteri nade kaluwore gi course ma inche dwaro samo inche dwaro course madhi gi medical or sciences courses to iyudo ka sciences gi nitie modhi ogwenyi ka kaluwore kata kaka grading system science koro chalo kaso wachako wadhiye jo diploma jo artisan gi jo craft ginto wadwa keto gi kanye erokamano iwacho kanyo makare nyapane dwa ringo nwa eng'wech kata kamano inyalo mamake gi kanyo kalore ni magi gin gik manyaka wanon mos wataji achiel kachiel mar mondo mi jopuonjre gi motimo piny ng'ato kata kobedo piny kaneno wasani to ong'eyo ni ananyalo timo course makamae kata makamae Emmanuel machiegni enye studio mar Okinyi makawuono dago mar mondo mi nyiswa ni isenyisowa kanyo ni iyudo point A- mano duoko mag KCSE ma bende yando gol points emo kinyisowa yudo A- mar points adi yudo A- mar points mag 80 points 80 points yes. Poch ka achiel kod pak bende inyalo mana nyiswa ni ponono ikruok ne chalo nade mano motoleno penj momiyo ikalo penj kama yudo A- gino ma bende ji nyalo wacho ni en gino makare ahinya kata itimo maber anya wacho ni jani okobedo rahisi but gimanya wacho ni first onegi ket Nyasaye malo kech gimoro amora wuok kuom Nyasaye kionge gi Nyasaye to kati yudo A plain kati yudo A- kati yudo B+ oken worth it ka Nyasaye onge gimoro ma nya nyiso ji kendo en discipline is very important kidwa kalo to gima ber gi discipline en ni discipline miyo ng'ato bedo focused to miyo ng'ato kendo obet e line to onge gimoro amora ma nya distract mondo kiko reach to his goals gimoro ma nya nyiso ji kendo en time management pimo saa mari e yo makare time management ber ahinya nikech gimoro amora e pinyni timre gi time koro ki waste time ni ibiro yudo ni idong' chien ka japuonj puonjo e class to ichopo e class late kata preps ok attend no gik makamago miyo ng'ato dong' chien to bende miye mondo kik okal koro time management en gima very important manya nyiso ji kidwa kalo gima bende anya nyiso ji en organization skills kaka ipangri is very important nikech kin disorganized ibiro yudo ni kata study timetable ni en ok en maber kata kokin organized yudo ni i waste time mondo iyud bugi kata i waste time mondo i understand concepts but kin ng'ama organized buge gi ipango maber e dom in ng'ama organized kaki wuotho in organized kaki chiemo kaka in mbele ji in organized neno gik makamago bende miyo ng'ato kadho penj gimoro bende anya wacho ni bedo gi relationship maber gi jopuonj nikech japuonj dwaro ga ni students ge mondo okal onge japuonj madwaro students ge mondo kik kal koro ineno japuonj en ng'ama ber nikech japuonj biro konyi kuma ikwamo japuonj ka o explain concept e class to ok yudo inya dhir japuonj mondo o clarify ni kendo japuonj bende ibiro yudo ni kin gi relationship maber gi japuonj ibiro yudo ni omiyi extra work
kitieko itero ne omak to ineno gik makamago bende miyo ng'ato kalo penjne. Gimoro be manya wacho en group work. Group work ber ahinya nikech kaka students ok inya wacho ni 100% perfect. Inya bet maber e kwano, ng'ato ber biology, kaka an naber biology, chemistry, history, business, to nayudo challenges subjects kaka English. Lakini koro through group work mane waloso e class neno, an napuonjo ji biology, chemistry, to group work be nitie ng'ama ne kalo English, and koro no guide wa e English discussions. To kane watimo penj ma wayudo duoko English ne wakalo te e group wa. Iwacho kanyo makarenya to wang'eyo ni duoko mago mag penj mag KCSE mano ma higa mar 2023 otime kaluwore kod new grading system. Mana kinyalo ng'iso ni ponono ginto gin subjects mage ma ponono ni timo makare ahinya momiyo koro kaluwore kod grading makamano iwuok kod A- mantiere kod points 80 kapok wadhi mbele. Okay. Subject ma nakalo ahinya and ayudo A plane chemistry, ayudo A plane biology, ayudo A plane history, ayudo A plane business. Lakini English gi Kiswahili nayudo B+, physics nayudo B+, to maths be nayudo B plane. Koro ineno gimanya nyiso ji ni nyaki bed gi balancing kidwa yudo max maber. Kech inya yudo ni ng'ato oyudo wach ni moro kaka history kata biology kata chemistry, lakini kachopo gimoro kaka Kiswahili kata English oyudo C+. Koro gimanya nyiso ji ni balancing ber. Kiki bed nga kitimo revision, i-concentrate e one subject kata i-concentrate e two subjects. Mano ok dhi konyi mondo yud grade maber. Nikech at the end, grade ni bedo determined gi subjects te. Kalure ni koro nyaki ne kaka subject mo kalure ni iwacho ga ni ponono ka subject moro yudo A to moro yudo kata C to miyudo C ne dhi yuayo H koro dhi miyo irem. Aya wasonga kinde mabende ne wachako iwacho ni e kinde ma kata penjo makamana biro bedo ka penjo Emmanuel Okinyi makawuoni iwacho ni onego be ni e skunde ma wantiere onego be ni ji nitiere kod gigo miluongo kanyo ni career talks ma onego be ni timo to wang'eyo ni kinde mathoth to ka jopuonjre osendikore mar dhi timo penj mar KCSE ka penj chiegni ikelo ni giga forms ma wakia ka notimo mano mar mondo mi uyier mbalariany ma ng'ato dwa dhiye. Onego be ni chenro mar yiero courses mane gino mabende wadwa twake maduong' Okinyi makawuono onego be ni chakore gi kanye mar mondo mi nyathini ong'e ni kan katieko somo to koro ma ema dwa dhi timo ma ema dwa dhi timo. Erokamano. Gima onego be ni lokona en gini kamikele towards giko mar ka nyathi dhi timo penj. Nikech nyathino osewuok e form 1 klas 9, klas 10, klas 11, klas 12. Nitie kama koro nyathi chako golo subjects ka gichako ga gin ga 12 koso 11 kato gik kama koro nyathi tengo moko to dong' gi kama weak strength mare nitie kama paro ni kai kama teko na nitie mana kaka Emmanuel owacho. Koro an ginie onego be ni ichak kele ka nyathi chako yiero subjects modhi dongo modhi timo form 4. Koro kae ema jopuonj mochung' ne career guidance ka onego be ni timo ne nyithindo gi miyo gi direction ni kaluwore gi subjects miyiero ma en ma mae
e kama ka utimo penj kiyudo grade machalo kamae to mae kama dhi lande to koponi ma ok otimore kama to mae course midhi lande. Koro nyathi chako biro gi that mentality ni an ka somo to strength mara adwa keto maino e subjects mana yierogi nikech adieri ma Nyasaye ma sang'eyo nitie skunde mang'eny ma gimiyoga nyithindo forms ni aya ni time ya kuchagua careers hebu andika career yako ile unataka then ogibed piny gi nyithindogi mondo gimigi direction ni course ni kikao kosa subject ni kikao to odhi lidi kama to subject kiyudo grade machalo kamae to odhi lidi kama kama koro gini onego bedni ochako bedo introduce ka nyathi wuok e form 2 kodonje form 3 ni to dobedi nyathi osechako ng'eyo mwelekeo mare kumochimo. Emmanuel kod biro korka kori nyaka sani koro iseyudo A- mar 80 points to bende nyaka sani kata kawuono ang'iye gazet okinyi ma kawuono wacho ni jogo ma otimo makare ahinya e penj mar KCSE mar higa mar 2023 thothgi nyaka sani koro lapdho gi ndong' mar mondo mi gitim courses mag engineering kata courses mar bedo japuonj mano ok japuonj bedo daktari kata medicine. In nyaka sani olapdho gi ndong' ne course mane to e kinde mane idwa timo course makama mano paro mane intiere godo e kinde mane yiero subjects midhi timo kata mibiro timo mibiro bedo graded godo to KCSE kose ni yiero courses kata ni yiero subjects e yo machalo nade? Subjects, one is Kundwa, science is 10 compulsory. Nyaka ng'ato tim physics, ng'ato tim chemistry gi biology. Katikale kata okikale en a must. Kasto koro yiero subjects no kwa yiero enya nikech wayiero mana ariyo extra. Koro na yiero history gi business nikech naneno ni kaero gibro boost my overall grade get overall grade be konyo course ma dwa timo Bachelor of Surgery and Medicine to gimomiyo adwa timo course no nikech an gi passion mar bedo daktari. After some Bachelors of Surgery and Medicine, adwa dhi specialize neuroscience. Adwa bedo daktari mar obwongo. Nikech mano gima asebedo ka adwaro chakre abed class 7. Ntie book moro ma ilongo ni Gifted Dance mar Ben Carson. Mane book mano encourage mondo adwa bet daktari mar obwongo. To gimoro bende ma miyo adwa bedo daktari mar obwongo bende ber ka ahero ka akonyo ji. Mane gima ber ahinya korka an konyo ji miya mor. Saving lives is a nice thing to me. That's why adwaro bedo daktari. Kasto bende adwa konyo joma those who are in need. Jomo chando. Jomo chando. Nikech ji mang'eny nigi bright future but iyudo ni nitie challenges mamiyo gi mondo kik gidhi school nikech school fees gimoko kaka mago. To adwa ni kabedo daktari akony ji mang'eny ahinya machando. Bende adwa konyo familia na gi mama na. Gimoro be manya wacho ni yiero course makamano dwaro ni ibed nga focus nikech wang'eya ni mano course ma dwaro ni ibed kise set mind ni in idong somo book nikech mano course ma dwaro jokes. Koro courses gimanya wacho ni kiyiero course
ng'i strengths gi, mano gima very important. To kaw gima idwaro. Jonyuol ni nyanyisi ni bed daktari lakini ni do bedo engineer. In kaw gima mori nikech onge tiende itim daktari kisetieko iterne gi certificates tinyis gi certificate tu anadwa dhi timo engineering. Koro ji onego students onego ng'i passions gi strength gi. Ki ng'ama ber sciences mano means ni courses ma right ni en gi kaka daktari, engineering. But gima nya wacho ni bende courses madongo dongo gima ji wacho jomoko kaw gi nikech public opinion. But gima nya wacho ni nitie courses mang'eny maber kaka IT courses ber. Koro ok ochuno ni ikaw courses mag daktari kata engineering. Nitie courses mag IT, nitie courses mag communications. To seche moko yudo ni ng'ato make wrong decisions nikech pressure mar public opinion. To mana kaka iwacho Emmanuel ni ina tok yudo grade mari mar A- kalore ni nitiere kod gombo mar mondo mi ibed neurosurgeon, mano tok kisetimo penj mar KCSE kendo kalore kod grades mabende yudo ka aneno ka wanyalo wacho ni grades duto kata sciences duto mano chemistry, biology kachiel kod physics bende time yo makare. Kalure kod jonyuol mag nikech wang'eni thoth jonyuol mana kaka isewacho ni jonyuol ok onego bed ni ponono ng'iso nyathine dhi tim ma to nyathi dwa timo mae. Jonyuol magi bende osiro lek mari mar bedo neurosurgeon kose ponono nitiere ywaruok moro? Onge ywaruok. Nikech mano gimo nasenyiso gi chon. Matiende ni koro gisire lwedo. Eric korka kori nyaka sani mana kaka iwinjo wantiere kae kod Emmanuel, achiel kuom jopuonjre moyudo en bende olap dhoge ndong' ne yudo timo mana course mano mar medicine kachiel kod engineering. Kata kamano ang'eni nitiere cut off points mopogore opogore ma bende ibiro bed ka imenyo. Jopuonjre moyudo ochuno chuna ni giduto gitim engineering kachiel kod medicine kose ponono nitiere courses mamoko mabeyo maginyalo timo kaluwore kod grades margi, overall grade magiyudo kachiel kod points kachiel kod grades magiyudo e subject ka subject. Mana kaka ne iwache ni kata magazeti omenye kawuono apa ni en ga misplaced mentality ni ka yudo A kata yudo A- to nyaka bed mana engineering kata mana medicine. Gima kendo fani ma mosafwenyorega ni iyudo ka nyithindo moyudo kata ma A gi kata mana A- gi moko kodhi kata mana mbalariany to gigileme gi. Mana kaka Emmanuel owacho. Samoro ng'ato awi be lorieko. Tiyudo ka ng'ato oringo ni en medicine ne modwaro nikech an gi cases mang'eyo, cases madhi kata ma adek mag nyithindo ma odonje medical courses to ka koro gidhi kae to gicholeme gi. Ojuang'o course oringo dhi e machielo. Oringo nikech oyudo ka koro kaka nosome high school cha gi kata kaka notimo penj koro pogore gi ground. Iwacho niya kwa ground vitu ni different. Kwa nyathi yudo ka oyudo A lakini ka koro odhi kata mana UN kae. Oyudo ka koro class koro dwa kete test mowacho ni ma course moko anyal timo. Nyithindo mo oyudo A kata ma A- gi ok ochuno ni gitenya gibed dakteche, ok ochuno nyaka gibed engineers. Nitie courses mang'eny ma ginyalo venture. Mano momiyo awachoga ni kapok itimo any decision e course midhi timo e mbalariany bed piny gi jalony. Sani nitie revision KUPS sani pod oyaw ne jo 2020 nyaka 2022 idhi yawe ne jo 2023. Bed piny gi jalony ting'ise niya an mae e grading system mara e subjects manyocha timo to bed open alafu bed in. Wawachoga ni anang'isoga my students seche matimo ne career guidance ni bed in, kiki bed Emmanuel,
Nyocha une class kaka unji. Sanie ile ming'eyo ni teko mari ni kanye to weakness mari ni kanye. Weri gi opportunities mobiro nikech kanye kama na kelo karaswotcha. Lakini teko mari ni kanye to weakness mari ni kanye. Mondo kik idhi team course nikech ng'ane timo udonjoge peer influence. Mana kaka ne wachocha. Koro an okayie ni nyithindo te motimo yudo A kata A- ni gimoro achiel ni ema gimbe gidwa neno. Ilero kanyo makare ahinya to sani wang'eyo ni nitiere kwan jopuonjre mathoth ahinya ma bende biro bedo kariwore kod mbalariany. Wantiere kanyo kod kwan jopuonjre mago moheo 200,000 mane 201,133 mago jopuonjre mantiere kod nyalo mar dhi e mbalariany. Gibiro dhi kacha like direct entry e mbalariany. Gin courses kaka mage ma jopuonjre onego bed ni ng'iyo nikech sani wang'eyo ni ponono jonyuol bende nyalo bedo kod nyathine. Yes, ok onyala nyiso nyathine ni tim course makama. To kinde mang'eny gino mawinjo kata ka ji wacho ni tim course manitiere kod market. Giluonge ni tim course manitiere kod market. Kaloni ni kisetieko tiegruok tibiro yudo tich mapiyo piyo. Ponono gin courses kaka mage ma in kaka jalony wechego mag sumo rieko ne ji ewi courses maginyalo timo. Gin courses kaka mage ma jopuonjre go nego bed ni geto gi sani ahinya to e piny masani mong'e ni piny oridore, tije be onge, tij andika onge, ng'iso ji pile ka pile ni timuru tij lwedo kata uchak ohala magu kiun. Wacho maber, nitie gima waluongo ga ni career choices monego bed ni ng'ato kuongo timo kapok idhi e course manitie available e market. Number 1, identify ni skills maga gi interest maga ni kanye. Ka nyathi pok oyiero courses to ng'eny. To nyathini onego bed ni identify ni skills mage kata interest mare ni ang'o. Emmanuel wacho ni en kano nyathi interest mare ne nie thieth mar obongo mondo kony nyithindo madongo kata majok madongo. Mano mar interest mare. Mar ariyo, be isabedo piny mi explore opportunities mantie, available opportunities mantie apart from maji winjo ka. Wan gi courses kata mane architectural. Jigedo sani igedo kamoro amora. Wan gi courses kata mana e business courses, finance, accounting. Mago courses ma pod nigi market e Kenya masani. Wan gi course kata mana in education kae. Awinjo kata kawuono ka Ramogi gokinyi ka VOJ ne wacho ni nyithindo mang'eny kata kipenjo gi niya in kitieko school be nyalo bedo japuonj. Ok anyal bedo japuonj. Akeni ging'iyo japuonj kaka japuonj primary ni koso ging'iyo kaka japuonj chekechea mar ECD ni. Nitie courses kata ma jok motimo kata mana education. Ilo ka ng'ato specialize kata education specialize kata mana sciences. Specialize kata mana humanities. Kata mana languages. Mano kama pod nitie maka in fact puonj ka pod en direct entry ibiro bedo oko kapod ke chami kapok ondiki to ke kawa ka TSC number mari nie ka sani oromo to sa Nyasaye is the best. Iwinja. Aya machielo kisang'eyo isa explore career opportunities mantie, make decision. Number 1 no wacho ni identify your skills and interests. Number 2 no wacho ni explore career opportunities mantie. Number 3 no wacho ni nyathini kapok janyuol kata kapok ong'iso janyuol kata kapok janyuol ong'iso ni mae gima dwani mondo tim. Nyathini be sani koro oja higni 18 and above. Is somebody is supposed to be making decisions. He decide kendi ni an kae machimo. Machielo he set goals. Asa make decision and goal mara en ang'o. Nikech ok inyal donjo e mbalariany kidonjo kacha tichako donjo e peer influence ti drop. Kare goal mari ne en ang'o. Nikech ka ni set goal ka in e form 4 ni don mondo ikal, Isaac dhi e mbalariany. What next after mbalariany? Koro kama ko set goals kae ema koro ibedo piny titimo something called personal goal searching. Ibedo gi meeting wajang'is nga nyithindo ni bedane piny kin itim meeting kodi in iwuon. Akeni Joyce bisa timo ga meeting kodi iwuon. Imani unafanya meeting peke yako. Nyading'eny. Unakaa chini unaanza kujichambua. Yani inono ngima ni kiyin. Inono ngima mar jodalau, inono ngima mar family mari in future, inono ngima mar abebo mari midhi nyuomo cha. Idadhi rite nang'o gi nyithindo. Alafu ibedo gi personality test.
seche makoro aseamua ni aseset my goals ni be anyalo bedo gi personality test e gima adwa timo. So causes nitie mang'eny ma individual decision e makoro wacho niya ni un kaka un jonyuol beduru piny gi nyithindu to u identify niya nyathini odwaro kos kamae to kos ni kotime to dhi konye kose ok dhi konye to odware kose ine mipushe to janyuol be kik dir nyathi niya ina dwa dhi tim daktari nikech Abel Konyango kanena kachacha en daktari ineno for example mane gima timore ong'eni nyathi ka nyathi nitiere kod strength mare mopogore kod nyathi machielo. Paro ma kamano adwa ni makna kaluwore ni bende ibiro bedo kinyisa ni ponono ng'ato nyalo bedo ni gombo timo course ma kama to ponono cluster points emong'ade chien. Ing'iyo cluster points ge yo machalo nade mar mondo mi ponono ng'ato bed kod nyalo mar bedo daktari, mar bedo midusa engineer, mar bedo japuonj, mar bedo kata ponono kata ng'eni pilot nyaka tinde ji somo. Kata kamano nyakwara Ramogi Ajwang' pile ka pile e chenro mar mbako romo watudore kod jofwambo magwa mar mondo mi wawinjane ni to en ang'o matimore kata jopiny to wacho nang'o e kor gwenge mopogore opogore kama gintiere okinyi ma kawuono. Ang'eni watwako tudore kod weche mag somo. Achiel kachiel adwa ni wadhi nyaka e kaunti ma Migori watudre kod jafwambo maro e kaunti ma Migori mano George Juma. George Juma oyawore ka intiere kaunti ma Migori okinyi ma kawuono ichiewo yo machalo nade to bende inyalo mana nyisowa ni ibiro itudri kodwa ka intiere kanyo kinyi makawuono waluwo weche mag somo in bende kinyalo mana dhi mbele kod twak kod jopiny ka tudore kod duoko mag penj mag KCSE mar higa mar 2023 Juma. Erokamano Joyce winji makare wawuoyo kowuok gwengo mag Rongo skul no mar Kamagamba Adventist. En adieri ni duoko nyowuok kendo ma odiochieng' mar adek en duoko ma bende nitie skunde mamor kendo wuotho ka bende nyaka sani koro nyiso mor. Kata kamano nitie moko bende nyaka sani jopuonjre ok mor. Ka ng'isi kuom ranyisi odiochieng' manyuano ka jopuonjrego mag skund sekondari mar Aruba Boys nye gi ng'anyo jopuonjre owuon notu pei mar higa mar 2023 nyo ng'anyo modhi nyaka pieces go mag weche go mag somo. Ka giwane duoko mag yudono ok e duoko margi. Iso ne duoko bende nitie joma mor to nitie joma ok mor. Ka bende okinyi ma kawuono wantie kod achiel kuom jogo mane sekondari mar somo Pastor Nicodemus moda ng'en to nyaka sama wuene duoko ma higa ni nochalo nade. Jomoko ywak, jomoko mor. Duoko ni bende duoko madieri ma japuonjre ne samoro ne ogeno. Be onono yono makare to bang'e ang'o ma koro japuonjre onego kaw okang' mane. Moyut ne onoko grade manoko onego yudno kata mono noko do grade monego yudi. Onego beno dhi kanye kata bende ywak koro osebedo. Koro ne mondo koro akel Pastor Nicodemus mondo wang'e to chiendo chalo nade ka weche go mag somo tainya kotende kod penj ma higane. Pastor adwa ne mokwongo king'iyo kanyo cha iyang'nwa mokwongo ne to iluongi ne ng'awa to duoko mar penj ma higane ochalo nade. Jomoko ywak, jomoko mor. Ang'eni nitie kuom joma nie stakeholder sector mar somo. Kachako kodi in ineno chal nade to skul kata machiegni kodi odhi nade. Erokamano, an Pastor Nicodemus Onyango, jachung' mar somo e kanisa mar Seventh-day Adventist Church, West Kenya Union Conference, and the acting principal mar Kamagambo Adventist School. Wan wamor, kendo wamor wan gi miyumo mokalo matimata, nikech skundwa mar Kamagambo Adventist School otimo maberie kabisa igani, kaka skundwa no yudo a mean grade of 8.4 and one of the mean grades miyudo mana gi national schools. Koro wan kama wachung'eni wan gi mor nikech koro wanyalo bedo e rank mar national school. Erokamano sama koro imor nitie joma bende koro ywak ni penj ok odhi negi makare. Penj ni king'iyo kaka nonone duoko ni bende duoko mineno ni nyiso gima japuonj ne nya yudo. Wan kaluwore gi skundwa duoko no wayiego nikech nitiere pre-mocks mane watimo to nyithindo manyicha ni mbele emane mbele kawuono kendo grades mane giyudo are almost the same gi grades ma giyudo ma national school. To wan duoko ne ok rach, nono ne ok rach. Ka nitiere some few challenges to ok wanyal ng'eyo maling'ling mar jonek kata mag jok mane nono, but wan to wamor ni nyithindwa mane telo emotelo, mane dong' chien emodong' chien. Onge gimoro mwanyalo wacho ni wan penjwa ok onon maber. Ka koro kwang'iyo kwawere gi skundi e yo ma itayo go penj ma pacho kae. Waneno ka sano gol KCP ne nitiere ywak koni gi koni. Nyo gol KCSE bende ywak nitie koni gi koni. E yo ma itayo go chendo mar somo to ahinya mar penj ma pacho kae. Be nitiere adieri? Be itime yono ma oyanga?
ok adwar ni mondo awach mathoth kuom maling'ling manitiere e penj ma Kenya, to gima ne osebedo oko ma ji oneno en ni nitiere duoko moko mane ji yudo kanonon piny mar klas 8, kanochako non piny mar klas 12, nitiere pogruok moko mane wuokie grades, mano nyiso ni nitiere a problem. Reporting kata grading of the subjects kaka nonego bed gibedi. To kanyalo wacho ni ober kata orach unless ni ayudo inner details magik mane timore kanyo. But generally, ok osebedo maber ahinya, nitiere hiccups mosebedo ma ji oseywago. Mana kopo ni jowa mochung' ni weche mag somo e Kenya nyalo dino hohnigo mondo kik wabed gi ywak machalo kama kuom parents, nikech somo en achiel kuom gima liche mokalo monego kaw okang' mamalo gi the nation, nikech nation is built by education. Nothing else built a nation, because education no emamiyo ji the potential to be ministers, to potential to be agriculturalists, anything. Koro wan gima wakwayo kaka jok mochung' ne weche mag somo ni jo government ong'iye wach mar somo e okang' mamalo. Nitiere joma ywak ni kata nitiere pes moko monego be down to the school. It has not come up to now. Koro waywak, wan to wan jo private, waywak ni bende giparwa nikech watrain nyithindo ma are not private. Nyithindo ma wan gogi are public. Gin nyithindo moa kuonde ma moko wa sponsor, moa kuonde man piny ahinya. To wadwa ni wa build the nation together. Koro the private schools should be taken also as equal with public schools. Wadhi ka gima watieko kuo mar penj. Ijo ka nitie moko manong'adi en wer mosewer higni mathoth. Ere kaka watieko kuo mar penj? Kata ang'o momiyo pod wan gi kuo mar penj e pacho ka? E weche mag kuo mar penj to gi kuo moro amora, gima dwarore en integrity. Gima dwarore en bedo jadiera. Wan kaka Adventist institutions, mano gima ne wagole pachwa chon ni kuo mar penj ok wanyal donje, nikech the integrity, nikech how the government, how the public view us. When they want integrity, kagidwaro jok mochung' gatiro kendo mochung' straight, gibiro for Adventist. Koro wan wach kuo mar penj ni ok wadawuoye, to wang'eyo nodhi mbele kendo wasewinjo nyaka joma moko maywak ni skundni to nyicha wayombo, to ere kaka chako yombo wa. Nitie jok maywak kamano, machien ni skul ni chali no kwalo penj. Kwalo mar penj ni akia nang'o minyalo time, to government onego come up mondo wachno kik bed, nikech nyithindogi we are making them to suffer ka gidhi university. Nikech ka gidhi university samoro nyathi oyudo A plane kata odhi okawo medicine, ok onyal kata timo medicine for one semester nikech it is too hard for him or her. Koro wach mar kuom penj ni onego rum kabisa, nikech korumo to wabiro bedo gi the right people to the government, mwanyalo employ ng'at ma wang'eyo ni chieng' moro onyalo bedo ng'ama nyalo konyo the country. To kwakawo kuo mar penjo bedo mbele, wakwayo the Ministry of Education ni gitim what it takes mondo kik tuo mar penjo bedie. Omiyo sikunde moko bedo disadvantage. Gi work very hard. To jomoko ling'a girito ka penji biro ni to gidhi ging'iewo penj to gibiro to gimiyo nyithindo. I'm not sure of anyone who did that, but that is the rumor that is going around. Ni nitie joma kwalo penj. To kwalo penj nyiso ni ok wan joratiro. Ok en gima ber mondo wakwal penj. Otini mogik, nitie jopuonjre moyudo gidhi university, moko be yudo kata mana dika. Joma ni diksi moro ma samoro chunygi koro tura. En ang'o minyalo kono gi yiero courses? Ji dwa dhi mbele gi weche gi mag ngima. Ng'amo rem cha. Ang'o minyalo kono jopo maneno no rem sama koro watieko? I believe ni onge grade marach. An kaka japuonj an gima ng'eyo ni grade mora mora ma ng'ato yudo nyalo chwale kamoro. Ang'eyo ni nitie joma yudo A plane, nitie joma yudo B plane, nitie joma nigi B manaso gi moko go, nyaka jodi nitie. To wan wang'eyo ni nitiere talents ma ji nigo mopogore opogore. Jok man gi lower grades mag D gi C go, they can also do TVET courses and they become very prominent people. Ng'ata moyudo grade moyudo no obed go contented to many kako nyalo dhi choose the right thing
manyalo miye obed gi future. To watemo kaka wanyalo kaka sector of education mondo nyithindo oyud quality grade. Like in Kamagambo, as we speak now, we only have 2 students must scored below C+. So the rest of them will go to the university, they will choose the right courses, and we are encouraging that we work hard as teachers mondo kikwa disadvantage nyithindo mano nego bedgi better grades and they are not getting better grades mondo giyud good quality of choice. Erokamano Pastor kuom paro makamano. Kinyalo winjo mano Pastor Nicodemus ka bende winjo ko lero ni ber ka bende koro pod imedo keto mijingo yore ma ichiwo go penje pacho kae mondo din rode mose bende ka koro ji tiyo go richo ma kwalo penj ka bende ko machielo bende ojiwo jopuonje kata moyudo grade moro ma piny bicha ni koro pod en gi thuolo onyalo timo gino modwaro e kit ngimane. Pod wago tache kaunti ma Migori ko pod waluwo ni weche mag penj kaka jopuonjre okalo mantie kod mor ka achiel kod ma bende nyaka sani koro pod nitie kod ywak man to kang' mane ma nyalo konygi godo. Erokamano ahinya Juma kowuok e kaunti ma Migori wawinjo kanyo makare kaka jagono oloso kanyo kowuok e skul mar Kamagambo mano e kaunti ma Migori. Mer mana luonwa chenro makamano kalore ni duoko wuok jomoko mor jomoko to koro muodo lakgi kalore nok gi mor koda duoko makamago. Weche makamago duto ang'eno wabro bedo kwaneno e weche manyien mamoko mago odiochieng' makawuono. Nyakora Ramogi Jong podi wantiere twak. To in bende anyisi ni nyalo bedo kichwalonwa ote kata paro moro amora kotudore kod wach ma bende watwake mano ngima tok timo penje mano mar KCC. Wakaw yueyo madundo gi sani tok yueyo abro bedo kaduogo kod moko kuom ote mochwalonwa gi sani. Kik idhi mabor. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo ko. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timonu ma gima abiro timo ok no timo jo Kenya bu usaol gi wuond ma pile pile buch jopiny. To nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo molos go kembe gi eki nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa adek otieno kik bai. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Nyasaye nohero piny ahinya kama, omiyo nochiwo wuode mamiderma, mondo ng'ama oyie kuome kik lal, to obed gi ngima manyaka chieng'. Nyasaye ne ok oro wuowi ni obi e piny mondo ong'adni piny bura, to noore ni mondo piny onwang' warruok kuome. Dial *860*418# to get Hera Mahono. Naitwa Duncan Olwecho Ina na natoka hapa Madhari. Kwa na chambua tu mimi mwenyewe nikiwa kwa nyumba. Ujumbe ilikuja tukiwa na wife kwa nyumba. Okay. Alikuwa ameleta ugali. Alright. Tumekaa, habari imeingia. Tukana yeye tumeshindwa kukula. Kuna kitu nimekuwa nikitarajia kufanya kama kuanza kufuga kuku. Okay. Hiyo kitu imekuwa ndoto sana. Hapo sawa. Sasa hiyo ndio imekuja kwanza kama plani niko nayo. Amazing. Yeah. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on super jackpots. Chambua game zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twende hivi. To bet.
Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajong wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod ngima tok timo penja mar KCSE. Asingo nini tok yweyo mwakao gi sani wabro bedo ka somo moko kuom ote mabende uchwalonwa achiel kachiel kokalo e yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Moko kuom ote makamago jalony mantiere godo bro bedo kadwoko gi achiel kachiel. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni mokwongo, congratulations to all candidates who made it to exam room. Onge failures. Kinda kod keto sinani nyalo miyo kata ja D-grade, ja D-graduate kod degree ichako mana kod technical institutes. Odhi mbele kowacho kanyo ni then diploma kaito apply university degree maler mopogore kod mar wacho kanyo ni mopogore kod mar Waititu kata kamano mano patch. Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Ote machielo Odhiambo Joseph Kombo mar Alego Agulu ong'isa kae ni mos na welo kendo poch gi paka ne nyathino ma oyudo duoko makare kendo poch gi paka ne skul ma uwuokie Amor. Ong'isa kae ni Joyce Ramogi TV ler Adua Nakuru mos na Christopher Agunda mar Ligega Masasia kendo poch gi pak ne Ramogi TV ler yawa. Erokamano ahinya. Alius Doms wacho ni amor ahinya kendo aoro poch gi pak ne nyithindo duto. Ote machielo mar Janeno wacho ni apenjo ni ng'ama oyudo D+ nyalo timo course mane. Mano ote mabende Janeno ma jalony biro duoko no achiel kachiel. Joyce Lona bende wacho ni owinjo ng'ato ka ng'ato oyier course kaluwore gi kaka o-perform kendo oyier mana gima onyalo timo. Kik ng'ato tem chuni gi gima okidwa. Mago moko kuom ote mochwalonwa kanyo. Aimo Alpha bende wacho ni course ng'ato yiero kaluwore gi grade ma oyudo kod subjects mane otimo. Erokamano ahinya kuom ote makamago. Sam Otendo bende wacho kanyo ni courses ng'ato yiero kaluwore gi gima odwaro timo. Ok ochuno nyaka orang grade kata subjects ma odwaro timo. En mana kinda kuom gima idwaro somo. Erokamano ahinya joneno magwa. Med chwalonwa ote magi wabro bedo kwa somo gi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Wasonga ng'ato penjo kanyo ni ka yudo D+, jomoko bende penjo kana yudo C-, onego bed natimo course mane. Wang'eni nitiere jogo manitiere kod oyudo ji 201,133 mabro bedo ni dhi e university direct. Mago joma bro bedo katimo courses mag degrees donge. Kata kamano wantiere kod jogo ma oyudo C- nyaka E. Gintiere kod thuolo mag timo courses kaka magi. Erokamano. In fact gin jo chakre jo C-plane. C-plane kadhi nyaka E. Kendo gin mana ji 694. Mage jok makodonjo TVET colleges. TVET nochak ga 2013 to ne nitie mana institutions maybe 700 kende. To sani wan gi TVET institutions or colleges madhi 2,400 e lak sechegi. Koro jok ma oyudo chakre C-plane nyaka E ginyalo timo the TVET courses. To e TVET kae nitie gima dwani mondo jo piny o understand. Nitiere TVET and technical and vocational training institute. Koro nitiere jok ma timo technical part gin jok ma deal gi theoretical concepts and skills. Gimoro kaka koro community development is a TVET course. Gimoro kaka katama hospitality is a technical course. Lakini obedo technical course nekech en kama ng'ato acquire skills kata concepts mondo odhi okonye tiyo kata mane kampuni moro kata mane organization moro. Then nitie part miluongo ni vocational. Kore mano momiyo bedo mano momiyo bedo technical and vocational. Koro jo vocational gi gin jok ma mostly ng'eny gi en tije lwedo, hands on skills. Ido ka ng'ato en ober mana e loso gari kata mana e plumber kata mana e stima. To magi jok matimo vocational. Koro ng'ato nyalo yiero ni grade na mar C ni
between C plain gi C minus idonje diploma. Aya, D plus gi D plain idonje certificate. D minus gi E donje gimiluongo ni artisan. Artisan gi mostly lokel gi as a chon kane jo timo penj ni jogane timo penj to no katimo maber kwano kora dhi timo bridging. Koro artisan courses to tinde bridging no be pod nitie. Be pod en manatie by the way. Artisan gi gin courses ma idwa timo certificate to ki qualify kor ichako gi artisan course kore kibire e craft course kata certificate course kore kami thuolo ma timo diploma. Gima ne Lazaro wachocha en gima migosi sana nikech ji mang'eny mosechako from ground e artisan kae an kata gi student mara KCT en nyathi manobiro kane nigi D minus to nochako gi artisan course odhi otimo craft for 2 years en mana kinda kiteng miwacho ga. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ponono artisan courses gi gin courses kaka mage kata ponono iwacho ni gin artisan kache ichako kod artisan course kokidhie craft course gin courses kaka mage. Mana kele mo mira chako gi part mar technical gi vocational courses. One gi courses maga for example electrical installations or electrical engineering, one gi kaka plumber, one kata automotive, kata mechanics, one kata mana gi HR gi nitie kata mana hospitality courses, one kata mana gi maybe kata mana civil engineering, ngado timo kata order grade to civil engineering lakini grade mare nitie kaka nyalo chako gi piny mondo qualify go mondo jump to craft certificate kata mana for diploma. Koro mago courses ma ngato nyalo timo. Koro jadima ni mana japenjo cha ngani onego beni o identify ni anyi jatimo form 4 lakini an pacha teko mara awinjo ka an gi interest an gi gombo ni mondo atim course machalo kama. Dogi winje? Mane kako ne obedo. But gima duong ni ngata moyudo D plain, D plus kik jonyuol kwanza ada wuoyo kata magi jonyuol penj ok yot ga. Kanya thio timo penj to duoko ne owuok. Wabeduru penj wami nyithindo gi mijingo. Iwinjo ka japuonj ma kama gambo cha wuoyo mano dalawa kama gambo rongo kanyo owacho ni nitiere nyithindo ma wuok kata magi digo to timo courses mosa konyogi e ngima gi masani nikech odhi bedo ngat makoro otimo hands on skills ka ok nyal timo the technical part odhi timo the vocational ma otimo hands on skills miluongo ni jua kali. Tije mag jua kali gi sa konyo sana nikech ngamo timo jua kali technical courses kata mana vocational courses en gi options ariyo. Onyalo bedo self employed kata onyalo bedo employed. But mostly yudo ka gin jok moko matimo tije mondo chieng moro achiel gibed ni ginyalo jitegemea ma ok ochuno nyaka ndikgi. And after all sani king'iyo kata ma Kenya sani adiri mantie ni white collar job ma ji wacho ni sani tije magapisi moko mirwake tai makora rwake go tai niko na bedo piny aluoro gi kom tije gi sani koro tinde thin. Yudo ka tije ma sani nitie gin tije ma ji dhie pap. And king'iyo kata ma sani Kenya sani kama Kenya gike nitie rapid labor market. Idwaro ji market kai kata mana in the world. Ineno ka ndalo moko kai chien kai sirikal nogolo gimoro ni ngata motimo artisan courses kata ngata motimo neta nitero gi kata mana UAE countries gidhi tiyo kuno. Tije ni oko kona mang'eny. Aya king'iyo kata mana evolving skills masani uwuok. Kenya kai gik moko lokore pile ka pile. Piny kae gik moko lokore pile ka pile. To jok motimo skills mag lwedo gi gine migidwaro gi mondo gidhi gibed mondo gitim gigo. Technological progress, technology change every day. Ngat modhi university odhi yudo kata mana skills. Nitie kama odhi dware ngat ma jalwedo ni mondo odhi okonye. Nikech mostly yudo ka universities magwa idhi itimo skills ni opuonji itimo the most theoretical part and then practical part of it jadini wacho kani magi jok masane konyo ga kata mana jo universities ka nikech en gi skill. Ushaona mtu akona skill kutoka university amefanya engineering
lakini kogik ni koro idwa time practically Timo to ile meago Mhm. and for a long time asabedo gi students mawuok other universities kabiro kata ma KCT kama puonje isili ngato biro chako timo diploma kata biro timo kata mana short course agombo biro timo short course ora timo short course KCT kae mondo obed ng'at ma ojiwore e pap mana gimocha kwa wacho kamano golecha kwa ground vitu ni tofauti iwacho kanyo makare ahinya. Emmanuel oselinga ahinya. Emmanuel ang'eni e kinde ma nyithindo yiero course ka gisetimo kata kapok gitimo penj mar KCSE ema ji timo yiero ga courses to ini inyisowa ni igombo mar mondo mi ibed neurosurgeon mano tok yudo duoko magi kendo points miseyudo pono nyalo mi thuolo mar itimo course makamano. Kata kamano wang'eni kinde ma ng'ato yiero mbalariany kaachiel kod courses magitimo ni yiero courses kaka mage nikech nitiere cases moko kata buche moko mawinjo ni nyathi wacho ni an course moluonga na dhi atime mbalariany ni kong'iyo chien oneno ni nokene listi mar gik manondiko piny in nitimo mariyo machalo nade mar mondo mi ponono in bende kikibi yuag ni anto ma ok na yiero tang'o momiyo keta e course makama. Wasonga bende biro bedo kalero nwa ang'o makelo mago. Koro gimanya wacho ni seche miyiero courses e school nyisowa ni wang'i cut off points mag universities. Different universities nigi cut off points gi to kawachako gi UN ineno cut off points mag UN ni malo moleo mar Kenyatta University kata Moi University. Koro seche miyiero courses kawachako japuonj wane nyisowa ni wachni ng'ato oyiero Bachelor of Surgery and Medicine odwa timo UN ting'eni koro japuonj wane nyisowa ni UN competition ma ni kanyo en high seche ma giyiero joma timo courses go. Koro inya yudo ni koro nonyisowa ni kata itim opochuno ni itim Bachelor of Surgery and Medicine UN inya time kata Kenyatta kata Moi neno. Koro mago be gik ma nang'iyo seche ma aero course. Kasto wachni nonyisowa bende ni wachni idwaro medicine to ng'eni koro medicine duong' nitie mar surgery no nitie mar pharmacy nitie dental surgery to nitie medicine. Koro nonyisowa ni okochuno ni indik Bachelor of Surgery and Medicine kende iyiero best for mondo wachni kata kokiyudo Bachelor of Surgery and Medicine no ti yudrie dental surgery neno mano be Podina ine line makamano. Podina ina medicine. Aya mak mana paro no gi kanye nikech ibiro nyisowa ni in time yo machalo nade mar mondo mi ponono kata ko kilware neurosurgeon kacha ponono pod intiere mane line mar medicine ma chunyi gombo mar mondo mi ibede. Nyakora Ramogi Ajwang' adwa ni wadhi county ma Homa Bay watudre ko jafambo marwa Alia Beach. Oyawre Alia Beach ka intiere county ma Homa Bay ni nyalo mana twako jopiny kol tudore kod duoko mag penj mag KCSE higa mar 2023 abich. Erokamano ahinya Joyce awinji makare kendo wachio makare kaunti ma Homa Bay kaendi okinyi ma kawuono wabago twak gi jokanyo sekta mar somo e Homa Bay kaendi ka chutho wang'iyo duoko mar penj mar KCSE manogol wuok tich juma niendi kod jatend migawo mar somo e pacho kaendi kendo Joyce en mor mara mar bedo e twak okinyi ma kawuono gi jotend riwruok ma kendo ratiro mag jopuonj sekondari e bade ma kaunti ma Homa Bay kaendi ma wadago go mbaka kaluwore kod duoko manogol ka wang'eyo ni thoth skunde ma Homa Bay kaendi nitie skunde noyudo duoko maber kendo pod en mor kod ilo ma pod okwako thoth skunde ma Homa Bay kaendi ka lor kod duoko maber mane giyudo e penj manotim higa mokalo. Bende nitie skunde moko ma bende ni kod ng'ur kaachiel maka gi kacha kaluwore kod chochni ma giwacho ni obedo duoko mar penj mane chogol e pacho kaendi. En mor mara mar chako twak achiel kachiel okinyi ma kawuono kod jagoro mar riwruok mar Kupete bade ma Homa Bay kaendi mano Stephen Yogo ma bende en achiel kuom jokanyo e sekta mar somo ma
bende osebedo ka luwo motegno ahinya wach mar somo e skunde mag sekondar mopogore mantiere e kaunti ma Homabay kandi. Jagoro mokwongo okinyi ma kawuono wang'iyo duoko mar penj mar klas 12 mancho gol wuok tich juma nindi kaka union kaka achiel kuom jogo motelo ne jopuonj Homabay kandi bende oseng'iyo ni to skunde ma Homabay kandi otimo machalo nade kaluwore kod duoko manogol mar penj mar klas 12 e pacho kandi. Wamor gi jopuonj ma Homabay County nikech gisebedo ka gitiyo matek. Nitiere skunde mang'eny e Homabay County mane otimo maber kendo wan miyo gi puoch gi pak. Wamor gi skul marwa mar Orero High School, wamor gi skul machalo Riwo manotero nyithindo 600 e university, skul machalo Sai mantiere Oyugis, Nyalenda mantie Oyugis, Obisa, Gendie High School, Homabay High School kamana some, Mbita High School, Asumbi High School, skunde go timo maber. Nyaka Nyamasare Girls nomorowa kabisa kendo wamiyo gi puoch gi pak. Wadwa ng'iso jopuonj ma Homabay ni umed tiyo motegno. Last year jopuonj ma Homabay nyocho kwe kendo kata nakane wan e union ni neno ka koko mag union natin. Ng'iso ni jopuonj notiyo matek. Wamedo ng'iso jopuonj ni mondo giti matek. To gimomako dhowa ni nitiere gik ma pod wachich go nikech iyudo kaka skul moro e Ndhiwa nyathi achiel kioro results ne to wuok mopogore opogore. Kamoro yudo ka en gi B-, kamoro en gi C, kamachielo ichako iyudo ka koro en gi grade mopogore. Ing'eni sama mano timore to wachich ni to be gini ne en gima ne kare adieri. Wan waparo ni kata na skunde wagi endi do perform maber. Last year Gendie gini nyocha nigi 9.6. To akia koso moderation moro nyoto timore bedo ni na duoko gol modeko. Miyo wachako chich ni koso jomoko ma cartels nyoto dhi obedo kamoro moderate gigo. To wamor gi kaka jo Homabay otimo. Jagoro iwacho wach chochni mano bedo to waneno kane kama nigolo duoko mar penj ma higa mokalo duol mar NEC nochiwo thuolo ne jogo ma samoro nyalo bedo kod ng'ur kata skunde manyalo bedo kod ng'ur kaluwore kod kaka duoko margi obedo mondo odhi ochiw ng'ur ma kamano ne duol mar NEC e thuolo mar ndalo 30 mabiro. Kaka jatelo mar jopuonj ma Homabay kandi bende sayudo be ofis maru oseyudo ng'ur mowuok moko kuom skunde ma Homabay kandi kaluwore kod chochni ma samoro nyalo bedo e duoko mar penj manogol wuok tich jumani. Nitiere moko kuom chochni ma wasewacho kaka nyathi skul moro e skul moro man Ndhiwa nyocha neno ka duoko ne owuok 3 mopogore. Mano koro miyo nyathino ok bed gadiera ni to mano be duoko ne. To nitiere skunde moko bende ma results gi nobedo withheld. To ing'eni reason momiyo results gi obedo withheld no be ok ong'iswa. Koro wadwa notim mano mapiyo. Kata naka koro for example nitie skunde moko mane CIDs nothago kabisa kendo nokawo kata simbegi. Simbego pok oduoki to results osemi nyaka skundego. Nitie skul moro e Rachuonyo North manokaw simb jopuonj 11 pok oduok nyaka sani. Ting'eni results nosebiro maonge nyathi maduoko ne ochochni. Koro ng'iso ni jopuonj go wa innocent onego bed ni duoko nigi simbegigo. Koro miyo bedo ni chochni obuok e risas mag nyithindo moko bedo withheld no miyo wadhier ni to gigo be credible. Ndalo matiang'i na nitiere results ma kiyudo to in go gadiera. Wadwaro ni ministry officials or up their game mondo ka wabro bedo ka wagolo duoko to wabedo gi duoko ma ok nyachak nikech chiwo ndalo 30. Sama gichiwo ndalo 30 ni endi to duoko ka oter to moro chako biro mopogore. Ng'oro na nigi B kata C+, next time koro en gi B-. Mano ng'iso malong'o ni nitie chochni moko. Kamano nya Joyce kapok adok e studio mondo idhi nyime kod twak kan ka kod achiel kuom jotelo mag jopuonj kaendi wang'eni sama kosego duoko mag penj kamaendi to jopuonjre motimo maber koro ikore ma donjo e university kata colleges mamoko. En ang'o monego bed ni japuonjre ng'iyo kapok oyiero course monego bed ni otimo e mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko? Erokamano Ali, kapok aduogo penjono damed pako jopuonj manotiyo matek Homabay kae, skunde machalo Riwo, Mbita, Orero gi moko wacho wago nigi kamano tich matek mane gitiyo kamere gi jopuonjre. Kaso bende anyalo bendo jiwo jok moko notimo maber ni pod gin gi higa ni pod ginyalo tiyo matek mondo gimbe higa manyien giyude duoko maber.
Gima wanyalo wacho sani ni nyithindo sani gikalo kendo courses nitie ma nyithindo te chakre mane oyudo alama matin cha nyaka malo. Koro sani onego ng'i teko mar nyathi e subject mane gitimo. Kik wachun nyithindo gi courses nikech koro ing'ini gi nying. Wachun wami nyithindo courses ma gimbe gin gi mijingo mar time, gin gi yot mar timo mondo gikony piny kwa ng'iyo gik ma challenges mwan godo e community ka ginyalo address. Mange courses monego bed ni sani nyithiwa timo mondo gidhi gitim ka giwuok e college kata university giduogo ginyalo konyo oganda kendo gigonyo piny kendo giloso piny. Koro courses to ng'eny maber kik giwe TVET. University nitie gi courses mang'eny TVET. Koro janyuol japuonj kata japuonjre mano kalo ni gikaw time gi gi go through courses go mos magi ere manyalo address ability mare gi grade mano yudo e duoko no. Joyce mano ne wan e twak achiel kachiel kod jotend jopuonje kaunti ma Homabay kaendi ka iwinjo ka thoth giwacho ni kata doko ni skunde mathoth Homabay ka notimo maber e penj mar klas 12 manogo duoko mare to giwacho ni nitie chochni moko ka giseyudo ng'ur kowuok kuom jopuonj e skunde moko ma giwacho ni duoko margi samoro gineno ka ne ok owuok maber kaka ne gigombo mondo mi owuogi kaluwore kod teko mane gineno ka jopuonjre magi nigo. Ka ok kamano Joyce abiro weyo mondo idhi nyime kod twak ka wato wadhi nyime kod manyo weche manyien mamoko ma bende waluwo e kaunti ma Homabay kaendi odiochieng' ma kawuono. Okay, achiel kachiel kwa wao Kisumu County kotenore kod ngima bang' timo penj maduong' mar secondary mar KCSE kuma waluwo weche gende achiel kachiel. Wawinja nena pach jonyuol kotenore kod thuolo mane ochiw ne jogo manigi ng'ur e wi duoko mag penj kaachiel kod yore ma itiyo godo e ng'iyo gigo ma nyithindo dwa dhi somo e mbalariany. Bende jogo ma bende duoko gi pok ochopo kata dogo ma duoko gi pod ne pok ogol. Ginto ngima gi dhi chalo nade? An kod achiel kuom jonyuol kaendi ma bende wadwa ni wagogo mbaka kata jodak ma Kisumu omiwa pachgi kotenore kod ginto giparo nade ka ging'iyo kata yo ma igolo godo penj nyaka ne jatend migao mar weche somo Ezekiel Machogu donji kod ka gipimo kod ndalo machon chalo nade machiegni. Abo chako kodi king'iyo kamera chak na gini mondo nyisa ni paro nade. Wan gi thuolo mane ogol mar ndalo 30 mowinjo beni ng'ama nigi ng'ur ewi duoko mar penj mane ogol chwalo go ng'ur mane nitie ka janyuol no ka thuolo no romo to jogo ma bende penj mar kata duoko mar gi pok ogol ngima gi dhi chalo nade tok ma to yo moket kata sani miyiero godo courses ma nyithindo winjo beni timo bende en yo madhi konyo koso to kipimo kaka duoko igolo sani gi ndalo machon inyalo wacho chagi nyinga Christine Masi an nyak Kisumu County ka kendo anatiyo hotel ka lakini duoko kaka wasomo chon opogore gi kaka nyithindo masani yudo duoko gi. Wan duoko wa machon nigolo duoko wa kendo ni miyo jonyuol wa duoko lakini sama sani waonge duoko makata nyathi nanyo timo duoko onge ni ma nyathi yudo max marom kama koro kuma wada chomo gi nyithindo kata college mwanyalo tere nyithindo pod chando wa. Koro bende no ka thuolo mogol mar chiwo ng'ur ewi duoko mano gol gi oromo koso. Waneno ka wanyalo dhi konyo wa mbele nikech kwa ng'ur eka duoko go nyalo konyo wa mbele nikech onge ok wane duoko masani gi duoko wa machon ka otamore ok wane nyaka wang'ur kendo wabiro ting'o kata oboke wabiro ng'anyo. To king'iyo jogo ma duoko gi pok ogol mane iwacho ni samoro ne odhi ataro yor chike mag timo penj kata odonjore weche mag kuo penj ngima gi dhi chalo nade tok duoko mar KCSE mosekol? Jogo dhi winjo matek nikech nyathi koro nigi chuny lit, nyathi nyalo kata dere, nyathi nyalo kata timo gima rach ne ngimane to mano ok wahero wa jonyuol. Wadwa ni mondo nyithindo te oyud ngima makare gi chiwo makare gi tich gi makare ma gibiro yudo mbele gi sombgi ma gibiro sombogo nyaka e mbalariany mbele. Nikech koro jonyuol wawinjo lit gi nyithindo manyok timore nade manyok oyudo duoko go. Lit ne chunywa kata manyok otimo penj pod lit nwa e chunywa wa jo Kisumu County ok ber nwa bok mornwa. Kamano ini nyalo wacho ang'o? Tagi nyingi tiwi malingi ane kaka? An kaka gi nyinga iluonga ni Geoffrey Owiti. Aja karate. Wach korka result mancho gol adiera en adiera makende ni penjro gol to chochni ntiere mang'eny nyaka ne jatend migao manyien donje
ma by then ne onge gande. Koro gimanyalo wacho en mana ni onego bende sirikal otim kinda mondo mi at least changes obede. Nikech sani result girikni gigolo result to outcome mawuok maber onge, chochni mang'eny higa ka higa. Kwa compare 2022 gi makoro manyo kal 2023 ni endi waneno chochni. Koro onego bed ni machogu bedo gi preparation makare mondo mi at least jomotimo penjo gi maber ni gimoti tich matek motiyo ema dhi wuok. Ok ni bang'e to mara ni ong'ad penj mari ok ni bang'e mara ong'ad penj mari mara ni result ok obiro maber, mara ni subject manok itimo ema koro iketo ni kaka subject mane timo. Koro onego bed ni gitime making obed maber kendo result bende wuog e yo maler. Koro king'iyo thuolo mochiw mar ndalo 30 mar chwalo ng'ure wi chochni kata ma jonyuol kata nyithindo nigo e duokogi mar penj, be thuolono dhi konyo e neno ni giyudo ratiro margi koso? Kaka ong'e sirikal ma otenene thuolo miketo but adiera makende ni onge lera kata changes moro ma ibiro wuok kanyo moro ma important. En thuolo mar bago wang' jopiny. Koro ne jogo manok oyudo duokogi, iparo ni bende ngimagi dhi chalo nade tok ma? En adiera makende jogo manyotimo penj manyenegi high expectation to result gi ok oduogo, gidhi bedo kod pek, kech maybe ng'ato e target nitiere gimoro mo target mbele mondo mi otime in future. Ka result ok owuok, seche moko kata obiro duogo to boko biduogo e gimoro makare, biro affect gi. Erokamano ahinya. Machiegni ini nyalo wacho ang'o sani nochiw thuolo ewi ng'ur mowinjo bed ni jonyuol kata nyithindo chwalo kotenore kod chochni manobede duoko mar penj, alafu nitiere jogo ma bende pok oyudo duoko gi nyaka sani. Ing'eyo ni ngima tok duoko mar KCSE ma higani dhi chalo nade? Chagi nyingi keng'eyo kaje? Unajua hiyo lugha sielewi sababu naongea Kiswahili basi. Sasa sielewi, hebu nieleze mtaka. Machiegni nasema saizi tuko na 30 days that was given to air out complaints concerning the results of KCSE that was released yesterday but one. So what can you say concerning that? Mimi kulingana na results yenye imetoka, mimi kulingana na results zimetoka, mimi naona si mbaya, watu walipita na kazi ilikuwa nzuri, serikali ilifanya kazi mzuri kuhusu mpangilio ya wanafunzi. Sasa ni ile mimi chenye naweza taka kulingana na vijana wengi, sasa ni vijana ndio wamekuwa. Kulingana na hiyo vijana hao sasa nitakana tuwapigia hesabu, tunawapeleka wapi? Watu wasomesha mtoto afike form 4 amalize na serikali imesema imepita na mpangilio kumpeleka next step ndio ya maana kushinda hata huko nyuma penye ametoka. Sababu kulingana sasa alikuwa kupanda mzazi, mtu anataka kujiunga kuwa mwanaume ama kuwa mwanamke. Huyo mtu sasa nitakana mpangilie, serikali mpangilie kulingana vile anaweza pata mapato, kulingana vile anaweza ingia kwa biashara, kulingana vile anaweza kuwa wakulima na kulingana vile anaweza kuwa mchungaji. Sasa kwa wenye watu hawakupata matokeo ya mtihani yao, wewe unaweza semaje maisha yao itakuwaje after this? Kulingana wenye hawakupata matokeo, hii ni kitu yenye imekuwa na inaweza hiyo ni vitu yenye sio ati ni vigumu sana mtu kumpanga. Yenye mtu anataka asaidike nayo ni ile apate kulingana vile anaweza endelea. Kama ni kurudia, ako na miaka yenye anaweza kubali kurudia shule, arudie shule. Na kama ule mwenye anaweza jitokeza apige biashara, kutafuta pesa. Apige biashara, atafuta pesa, ajue nini anaendelea naje. Hii biashara inataka akili, haitaki hiyo masomo hata. Ukipiga hesabu ya kupata pesa, hiyo ndio inatakana uko na Kenya hii. Asante sana. Karibu, wewe maoni yako ni yapi kuhusu results za KCSE yenye lilitolewa? Maisha itakuwaje kwa wanafunzi na wazazi? Hata tukianza kwa jina. Mimi kwanza kwa majina naitwa Evans na mimi nyumbani ni Busia. Na mimi kwa hii matokeo ijakuwa mbaya sana. Hii matokeo imekuwa poa. Kwanza naweza sema Nyanza naweza appreciate sana. Wamejaribu. Unajua hizo malasi na kuanga tu huko inakuanga Western na hizo regional zingine. Lakini vile mimi naona hiyo exam hata wamejaribu. Hata kama hujapita KCSE sio mwisho wa maisha. Hivyo tu nilikuwa nasema. Naona kwa wenye wao kupata matokeo yao venye results zilitolewa, maisha yao itakuwaje after this? After this wasikufe moyo. Kama ni kwa kurudi shule, warudi tu shule
na waendelee tu na kusoma, ama kama pia ni mtu anaweza jituma kufanya kazi, ajitume tu. Mana kamano, mago moko kuom paro mowuok kuom jodak ma Kisumu ma bende giyango ka gijiwo jogo ma bende pok oyudo duoko gi nyaka sani ma pod duoko gi okan koluwore kod chochni mane oneno e kinde mane timo penj, mondo mi kik chunygi tho, giket mana chunygi motegno, kopo ni odhi kamano to ginyalo dok e skul mondo gisom kendo. Ka ok kamano, mago paro mopogore opogore kiwinjo ka jonyuol bende yango ni otek ahinya ka gipimo kod kinde machon mane oganda timo penj ka gipimo kod sani. Ka ok aweyo mang'eny aboteri achiel kachiel nyaka Nam Chumbi e kaunti ma Mombasa, kuma bro teri nyawadwa Joja Oko ma bende ni kanyo kod twak motenore kod maendi e wi weche ma kaka ngima chalo tok KCSE. Joja Oko kinyalo winja kamoro amora ma intie kaunti ma Mombasa, aweni oporo gi sani mondo ikel twak e yo manimba e chenro ni mar Mbako Romo. Joja Oko. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, awinji maler ahinya kowuok e kaunti ma Kisumu, kuma awinjo kibago twak gi jopiny kaluwore gi ngima ma koro gidwa dakie e tok penj mar KCSE. Kata kamano, mano bende en achiel kuom twak ma aluwo e odiechieng' ma kawuono, mak mana ni sani kama antiere e alwora ma Ziwani, ma adwa nawinje mana ng'ur mag jopiny ka gikoni weche mag alwora ok osebedo maber ahinya kaluwore gi koth manyiso chwe dweche bura mosekalo. Gikoni nyaka sani thothgi ne pi odaro ma nyaka sani pi pod nitiere e utegi, to kata kamano gikoni onge okang' moro amora kata okang' malong'o ma tend kaunti ma Mombasa osekawo mar temo neno ni iketo odundu manyalo miyo pige mag taka ma sani opong'o nyaka utegi mane odaro gi dhi nyime. Koro kaendi an mana gi moko kuom jodak adwa mani awinja ne pachgi, giwacha ni to giparo ni en ang'o monego bed ni timore, kaunti onego bed ni timo ang'o mar tieko wach makama. Karibu sana, unazungumza na Ramogi TV. Labda tueleze tu wewe ni mkazi wa wapi na changamoto mlioko ni ipi? Anza kwa jina tafadhali. Kwa jina naitwa Dija Muhammad. Changamoto ni maji Ziwani. Masueji yote imeblock. Shida kubwa ni makupa. Wafungue makupa. Watoe magunia kwa sueji zenye walieka. Kila shimo walieka kama gunia 12, maji isipite. Kisa na maana wanataka kutengeneza makupa, na sasa hii makupa hatujaona dalili ya kutengenezwa. Hali bado ni ile ile ya makupa. Sasa hivi venye mwaniona ishakuwa chura. Twalala kwa maji, twapika kwa maji. Hata sasa hivi watoto wanasoma makupa. Tushawaregesha hapo hapo. Mwonezo gorofa zenye zishabomoka hapo zenye bati. Tuishi hapo hapo. Sasa hata watoto wanasoma makupa, tushawaregesha hapo hapo. Kama ni kufa wakufe hapo hapo, waende shule. Tuliona hapo awali serikali ya kaunti ikisema ina mipango kabambe ya kujaribu kuzibua mitaro ya kupitisha maji taka. Labda tueleze tu kama mkazi, je, umeona kama serikali ya kaunti imechukua mikakati mwafaka ya kujaribu kuzibua mabomba ya kupitisha maji taka ili maji kama haya pengine yaende? Anza kwa jina. Kwa jina naitwa Benson Makoti. Mimi ni mkaaji hapa Ziwani. Tumejaribu kwa vyovyote kwenda kwa watu wa kaunti, lakini tumeshindwa. Maana wanakuja wanajaribu kutengeneza, lakini kutengeneza kwao hatuoni mafanikio yao. Kwa hivyo sisi kwa upande wetu sisi tunao watoto, tuna miezi miwili tuko ndani ya maji. Hatufanyi shughuli zetu kama kawaida. Vitu ndani ya nyumba vimeharibika, vitanda, magodoro, kila kitu kimeharibika. Mpaka sasa hivi hatujui tutaelekea upande gani au nani atakayekuja kutusaidia sisi. Tuna shida kubwa sana. Tumemfuata mpaka governor. Governor akatumana watu wake, wakasema kwamba watakuja kutengeneza. Tukaweka mkutano. Tena mkutano mkubwa sana ulikuwa Ziwani. Wakasema wataleta maengineer wa kufungua hizo drainage. Lakini mpaka sasa hivi hatujaona. Kitu anachongangana ni kuvuta maji. Lakini kuvuta maji si suluhisho. Suluhisho kutengeneza hizi mitaro ambazo ziko hapa kutoka Ziwani mpaka Makupa. Waliweka magunia, kila shimo waliweka magunia. Mpaka sasa hivi hatujui tutaelekea wapi. Watatengeneza kweli, watavuta maji, lakini mwisho wa siku bado maji yatabaki hapa Ziwani. Kitu tunachotaka sisi kama wakaji wa Ziwani, wafungulie hizi drainage na watengeneze laini zingine. Watufungulie maji yaende. Tuna shida kubwa sana. Hatuna mwelekeo hapa tulipo. Tunataka msaada tena mkubwa sana. Hata venye umesema kwamba imechanganyika pia na labda maji ya kinyesi. Je, hali ya afya iko vipi kati yenu kama wakazi na labda watoto mnaoishi nao? Hali ya afya ni mbaya sana, maana yote yako hapa, yote mnayaona hapa ndani, yote ni mavitupu haya. Siwe jitupu ambayo imekaa hapa ndani. Watoto wenyewe hawezi kucheza, watoto wenyewe ni wagonjwa, hospitali tunaenda tukirudi.
kwa sababu ya kukosa mwelekeo wa county government kutengenezea hizi line za maji. Asante sana. Wacha nipate mkazi mwingine. Njoo tu nieleze labda hisia zako ni zipi na unahisi kwamba serikali ya kaunti inafaa ichukue hatua gani ili kukabiliana na swala kama hili? Mimi naitwa Ann Karemi, mkaaji wa hapa Ziwani. Haya maji yamekaa hapa 2 months, miezi miwili. Yamekuja akaja akaingia mpaka kwa madirisha. Wakaja wakajaribu kutoa, wakatoa lakini ikashindikana kwa sababu kila wakitoa mvua inarudi tena. Kila wakitoa mvua inarudi tena, yanakuwa vile vile, hata wao wenyewe wakashoka. Wakija tena mafuta, wanasema mafuta yameisha. Sasa maji yamekuwa green, yametani black sasa. Mengine yamekaushwa na jua kwa sababu kama saa hii kama nyumba yangu imejaa maji. Hii nyumba zote mnaziona hapa za Kiswahili sina maji, hivyo zimekaa hivi, sina maji zote. Kwa sababu wanajaribu kutoa maji bado yako chini. Bado yako chini. Walikuja wakafunga pale wakika magunia mengi sana pale. Sasa hawajatoa. Kwa hivyo maji yamenyamaza. Hata vile hayawezi kupenya yako tu. Sasa tunabambana tu na umbu. Asisikii dawa ya umbu, asisikii neti. Umbu hata ukikanyaga maji unawashwa sasa. Hata mimi nina maalama hapa kwa miguu, nawashwa tu. Maalama tu. Tumeenda hospitali, tumeenda makemisi kutafuta dawa tujipake, lakini wapi? Hatuna pale pa kukaa, godoro zimeloa, vitanda vimevunjika. Tulikuwa na mabiashara hapa tumesimamisha kwa sababu hatuna sasa. Hakuna msaada. Unahisi kwamba suluhu ya kudumu inafaa iwe gani na ni nani anafaa jukumike? Ni county. County aje tutengeze njia, maji yapate njia ya kwenda. Pale walisema watapasua kwa sababu walikuja wakatambia watapasua. Waje tutengeze njia, maji yaweze kwenda. Hiyo ndio ombi letu likubwa. Asante. Shukrani sana. Mana kakiwinjo janeno mar Ramogi mano jodak ma alwora maziwani kakoni gingur kaluwore gi wach pi masani pi taka masani donjo ni nyaka eudi gikoni tend county poko keto maino mar neno ni odundu mag tero pi taka oyaw gino momiyo pige sani kata koth ochwe matin to gudore kendo koni rochonge magi e kuonde magidakie. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamana inya Joja Oko kowuok e kaunti ma Mombasa. Erokamana inya ne Ali Abich kaachiel kod Millicent Adiamo mabende nochwalonwa paro no loso kod jopiny e counties mopogore opogore. Mano county ma Kisumu kaachiel kod jomak picha bende wagonu erokamana inya kuom tich makare ma utimo e kor gwenge mopogore opogore mar miyowa pach jopiny e counties mopogore opogore. Ka wadhi mbele kod twak marwa, wadong' mana gi dakika matin kende, dakika matin ne 8 to watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa pod ne medo chwalonwa ka wadhi mbele kod twak marwa, kama bang'e tabro winjo paro mogik mar Eric kaachiel kod Emmanuel to waloro twak gi kanyo. Denge Dixon wacho ni yiero course luwore kod grade kod subjects cluster kod strength. Erokamana inya kuom ote makamano. Victor wacho ni ma Victor Odongo ka wuoko thoche penjna jalony ni can personality type and perception affect career choice and how do parents have to embrace that? Mano paro ma Eric Brodwoko. Janeno machielo wacho ni hi Ramogi, ana ne atimo penj to nayudo C- but I had a dream to be a journalist. According to the subject cluster, what are the best grades? Erokamana inya kuom penjo duoko makamano. Duoko machielo makata paro machielo mabende no ka Ruth Nyathi Ochieng ochwalo kanyo. Wacho ni mokwongo japuonjre motimo penj nyaka accept results moyudo. Alafu morem ogol pache kata ogole pache au pachgi ni mano e giko, geno pod nitiere. Nyathi oyier course modwaro timo nyaka obed gi passion mar gima odwaro timono. Odhi mbele kowacho kanyo ni jonyuol bende okony nyithindgi e paro, lakini kik gichun nyathi gi gima ditame mbele ba obola. Mogik, nyithindo moyudo chance mar dhi e mbalariany oket chunygi e somo, kik gidonj e aola manyalo rocho future maggi. Awinjo twak ka anu moja. Mano paro maliw kanya ahinya Ruth. Austin Zara wacho ni Ramogi TV chopo maber karachuonyo ma Austin Emmanuel candidate mane otimo penj. An koro adwa mana dhi timo daktari bang' yudo A- e penj mar KCSE. Puoch kaachiel kod pak Austin kuom timo maber. Aya, nying no ogodhore ahinya kata kamano. Iwacho ka in ngima to nyaka dhi mbele kaka pile. Kik ng'ato limit ng'atno moyudo E. Podi nyalo ndiko ja A kata ja B. A good example en japuonj moro noyudo D
to okomone bedo japuonj. Mano tadiera, ok en giko mar ngima. Kikalo penj kata kikalo pod nitiere gino minyalo timo manyalo bero ngimani ama pile ka pile. Erika, aneno ka thuolo marwa dhi rumo. Ng'ato penjo kanyo nire kaka personality kaachiel kod perception nyalo ponono rocho yor career. To ero kaka janyuol nyalo konye mano. Mana mapiyo piyo kaachiel kod wach mogik ka watieko. Personality en gima ne ing'ato. Gima ne ing'ato biro miyi direction e course midwa timo. Perception en gima ji wacho kuom causes moko kata kuomi. Ka ng'iyo Eric makorachacha, Eric cha ok nyal. Maning'e ni perception ma ng'ato osaketo kuoma. Koro adwa ng'iso mana nyithindo ni bang' kisatimo penj, nonri iwuon mana gima nowacho cha, ing'e ni personality in iwuon teko mari ni kanye. To ignore gima perception mora ma ng'ato osaketo kuomi. Perceptions osewuok nyaka kuom jonyuol. Ni ando nyathina ni weak maka nato kane odhi manage. Maning'e ni perception ma ka nyathi osewinjo gima chalo kamano, isakuodhe ikuodhe kata gi min-gi kata magi wedene, to odhi owinjo ni hadi ng'eni kata babawa kata mamawa onge koda gi geno. Perception no nyalo hinyo nyathi kata mane timo penj gine e kalo penj. But ka koro dhi mbele, teng perception go igo loko mondo ing'e niya in iwuon in miloso ngima mari. Koro mana kaka iwacho ni kwatieko, apani koro nyalo makawo thuolo no mondo atieki. An gi thuolo e college miluongo ni KCT. Wan gi sponsorship. Namba chiel wan gi jopuonj motimo certificate mag ECDE kata jo P1. An gi sponsor moro ma biro timo negi interview next week. Koro ng'ata manigi data P1 kata ECD inyalo biro KCT kanyacha 5th Street around Garissa Lodge, ang nachiwo namba na. Alafu wan gi KCB bo miyowa sponsorship mar nyithindo mara timo mechanics, mara timo catering, mara timo computer be application dhi mbele. Wan gi jo Shofco mabe sani pod timo the same thing, gitimo enrollment. Shofco man within Eastlands ng'isa ni KCT wacho ni gidwa kawo ji, inyalo biro kanyo mondo gikawi. Wan gi jo Hope Worldwide osebedo ka konyo nyithindo mang'eny e dalawa mar KCT. Koro mago opportunities mantie. Then kapok mar ariyo mana mapiyo kwa tieko skunde ma kata makoro kaka ne pok achiwo puoch gi pach ne skul madalawa miluongo ni Minyenya golo nyithindo 11 madhi university e kor gweng' chuny kor gweng' kacha. Sani wacho ni skunde matindo ma bende orieyo. Be makoro orieyo. Koro Minyenya aya nitie Kameji kanyo, nitie Tukjowi kanyo. Mago schools mogolo nyithindo madhi university, to mago skunde mane kor gweng'. To mar adek no wacho wach TVET Joyce. Jonyuol kik wi bari nido mana nyathi TVET colleges mar Kisumu kata man Nairobi. To TVET colleges sani okel nyaka Polytechnic kata ma TVET colleges nyaka e kor gweng'. Ka koro gweng'wa wan gi God Nyinyo. Ang'a mono nyathi janyuol ka nyathi tero God Nyinyo kachacha, to nyathi somo to duogo dala kan mondo chad gi stress mag accommodation, odhi chama ang'o, odhi timore nade, fare. To TVET ni e college ni e kor gweng' kacha. Unyalo kawo those opportunities to nyathi kata ma God Nyinyo kanyo odhi osom. To mogik anatimoga free career guidance and counseling. Namba na en 0720 393988 nono abiriyo ariyo nono adeko chiko aboro. Ng'ama nigi dwaro free career guidance and counseling onyalo gochona mondo akonye mondo nyathine obed gi mwelekeo e TVET courses. Ka kamano teru kamano ahinya. Kamano ahinya. Emmanuel Odu, wach ni mogik ka watieko twak mar okinyi makawuono. Ponono jip minyalo jiwo godo nyithindo ma otimo KCSE ama sani nitiere dala, ang'o ma ginyalo timo sani mar mondo ponono gipogre kata kod timbe mag njore kata maundu. Mana mapiyo piyo. Gimanya wacho ni tieko high school doesn't mean ni isetieko school. Pod in gi another step ma onego bedo ni idong focused, to onego bedo ni bed discipline. Koro e period ni inya rango giminya timo ka in computer lessons, mondi bed busy, inya dhi driving school, mondi your driving license. Inya konyo jonyuol manigi duka, inya bedo ni seche magidhi tich ne midong mondo kiki
iyudri ni donjo gik moko kaka drugs gi unhealthy relationships go. Mani gima nya wacho. Erokamano ahinya Emmanuel Oduo kaachiel kod in Eric Wasonga kuom kawo thuolo maru mar mondo mi bi watwagi kotudore kod ngima to KCSE courses mopogore opogore ma nyithindo nyalo timo kaachiel kod gino ma ginyalo timo ka girito donjo e mbalariany. Nyaka Ramogi Ajwang' kanye mwachopo gode giko mar twak mar okinyi ma kawuono thuolo marwa morumo. Kata kamano mbaka ma kamae pod wabiro medo goyo kaluwore ni mae sa ma nyithindo kata jopuonjre manotimo penj mar KCSE onego bed ni keto gi machiegni gibedo kod rieko kotudore kod courses kata gino monego bed ni gitimo e ngima gi gisani kapok giriwore kata kod mbalariany kod kuonde tiegruok mopogore opogore. To kaka pile kaka wawacho ni ok en giko mar ngima, kitimo maber to mano ber, puoch kaachiel kod pak. Kokitimo makare bende puoch kaachiel kod pak kaluwore ni en okang' ma igoyo. Ibiro bedo kod certificate mari mar timo form 4 matiende ni onyalo konyi kata ngimani mambele. Nyaka Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka ne wachak chenro marwa okinyi ma kawuono. Mano wachako kanyo kar sa 12 mar okinyi. Odiochieng' ma kawuono nantiere kod nyawadwa Sharon Ong'aw. Wagone erokamano ahinya jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare. Mano moriwo director marwa mar odiochieng' ma kawuono, jomak picha, jomak duol, jogo mantiere TX kaachiel kod graphics. Wagonu erokamano ahinya kaachiel kod reporters magwa e kor gwenge mopogore opogore. Bende wagone gi erokamano ahinya kuom neno ni chenro mar mbako romo obiro ne nyaka Ramogi Ajwang' e yo makare maonge ng'ikruok moro amora. Nyaka Ramogi Ajwang' ibed kod odiochieng' maber nyaka kendo warom odiochieng' makiny. Oriti masani nyinga Joyce Odur.